LTN Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Yes, nyakoremo gima chiegni kendo ma pod iluongo ni LTN Luo Trending Nation kuma mopandi nyenyo elela endan kaka pile pod iluonga ni Omari Nash Omari chieno jemo ne mbele chiene mineno to mbele emiyoko and kapok achako akwongo agonu wero kamano LTN neno kwa chopo kacha 48,000. Yeah, 48k plus those are subscribers, you know, and I'm so grateful. You know, I get into job mokma maybe they've been watching and they've not subscribed, you know. At a given point I've come across a lot of fans or friends that are telling you that, you know, Mari, we love your things, I really watch your channel, your advice and everything, but later when you check maybe over their phone, that's when you realize that they've not subscribed. So why? Because don't you watching we get some more will get subscription, and so inyalo confirm kise subscribe kapok subscribe. I'm live from Ohangla, Ohangla. Aneno kumilongo ne the Maggie. The Maggie restaurant, yeah, Maggie. So and Maggie come. And I don't know, I watch ne jathum manoko kanyo. Nitie gimoro machapowa. An koro rachna ni awacho kama, then jathum moro biro kawo ni wuoyo ni specifically, just like the other time I told you people that ka in upcoming artist werengo ne dhi gige promotion samoro kapok icheko maber kasti dong ne ywak nikech cheap is always expensive. Irengo ni dhi promotion kasti yudo ni thumbe nigo bukomi kasti duogo wane mi ywaknwa. So I said to producers moko no dhi okawe personal gidhi giparo ni gine mana address gi. I don't care. Awachoga kaka pile an Omari awacho gimoro ende kopo ni neno ni rach ni sawa, kaber ni sawa, so long as ni okwan wede ok idwara bro dhi koye ambi kata ok adwari bro dhi kumedi. So onge sa ng'ato industry kaendi ichunge mena ng'ato sawa. Koro adwa na kon artist sani king'iyo jok mane limelight, wan gi Prince Inda mabende pod nie top kacha, wan gi Majalamo, wan gi Odongo Swag, wan gi Elisha Toto nga kendo. There are very few jok mane limelight, and jothum poko adapt, wasani poko adapt gi change. There is big change, a very big change in this industry, that if you cannot adapt, if you are not ready for the change, then career mar music wewe. Why am I saying so? Jothumbe odok chien sana, kata mana Prince Inda momako piny oko make gi mbi mono make go chien kocha. But ang'o miyo pod inyalo yudo ka Prince Inda maintain jomoko achiel ariyo adek be pod ni e limelight? Jogi ong'eyo gima luongo ni marketing. Gima chando jo Ohangla ni sama u budget ne band every week, oku budget nega marketing.
wachni marketing, it is part and parcel of your brand. Remember, ni kakimedo lando show mang'eny, kata ng'ama ne Mombasa neno ni ng'ani go show, miyo luongi show. So shows gi onego bed ni kelo ni shows moko. Apart from bringing people, okelo ni shows. Koro marketing okwatim. Marketing okwatim. Gikaw initiative kendgi gi share e WhatsApp group, gi share kwe kuonde to ji betindo jony ka giseneno to gileng. Onge ng'ama kia Safaricom e pacho ka, to Safaricom pod tiyo gi pesa mang'eny e advertisement. Colgate nyaka nwa chak dongo, en mitiyogo nyaka jomoko refer toothpaste to be a Colgate, but they are still even going to schools every year giving out free toothpastes and brush just to advertise their company. In ejathum mang'eya, ere marketing strategy miketo ne band ni? Is there any? Engode nyaki gima nyalo konyi, nyaki spend, ji nyaka go koko gi nyingi, like outside there nyaka winji. So that is it. Nyaka winji. People must, yeah, nyaki bed pile poche nyaka winji. Ka okikale ita tikale wanga, okikale ita tikale wanga. Kuonde ariyo gi nyaki bede. It is this way to get this way, this way to get this way. Jathum wer mamit tok oklendi, and that is what has really affected our upcoming artists, because upcoming artists oko believe e gige lendo, gineno ni giketho pesa. Amiyo mari 3,000 lendna, kwani anta dhi yudango lendi. Okawacho ni lendo koda, anta lendo by the way lendo koda, but it's not a must ni nyaki lendo koda. To lendi, land show, land kigolo thum. Ang'o momiyo msani dhi a private function? It is private, ma okochuno ni nyaka ing'ad gate. Tiende ni en private kaka wedding and such like things. To pod land, what is the essence? Tiende ni advertisement ok en mana mar luongo fans kende. Advertisement en konowa ni you are existing still, mondo kik ji wigi wil kodi. Kawuono kare Omari gocho kanye, Omari cha naneno ka nigi private function Siaya. Omari naneno ka nigi private function kuma chalo kama. Ok ni Omari cha pok aneno kumogoche machiegni ka. Lendi. In MC lendi. In MC itiyo gi jathum lendi. An kata MC tindo kane malendo. MC modong ka lendo maybe en mana Pengle, mineno ka lando Musa Jakadala gi John Junior. MC mani malendo ogino ok lendi nikech en kama Malaika, koro ok olendi, en ok olendi. Maybe unyalo mana post matin, ok olendi kaka chon. I mean agende ke ok lendi, unyalo mana keto status ne. Gimomiyo wachino ok olendi nikech kuketo status, jok machalo wane mwaneno, fans maonge gi namba jende ke ok nyal neno. Fans maonge gi namba Ogina ok nyal neno. Ogina was such a person who used to loso clip moro matin. Lendi. MC lendi. Lendo no kony jathum kende, to imbo konyi. Lendo no will give an impact when you're somewhere. And kaka sani awuotho gi Alicia. Asewuotho gi Alicia for some few days. Lendo no
en gi benefit ok ne Elisha kende, ambo konya nang'o nikech ng'ato neno ni echo en ka Elisha, nyocha naneno ka en Jamiso Thuango, nyocha ne en ge gine machalo kama, tiende ni itiyo but seche moko wan gi pride, an ok anyal ledo gi alando an omiya ang'o. It is also for your benefit too, not your own benefit, no, it is for your benefit too. Nikech kata ma fans maluwi a moment meleng' ahinya to gi feel lonely, ging'iyo jok ma active, jothum walendi, wasani walendi, walenduru, walendi, in producer lendi, and however much ubiro penga, things oduogo mang'eny e social media, inyalo dagi, inyalo yie, no problem, but that is the truth. Make good use of your social media handles. EMC kise loso ne ng'ato advert, imbe land advert no, weketo ni an kendo mano kalandi, an kase mi yene makuro post, igori noma. An kaloso advert mar Odongo, aketo tiende ni msani moro dhi neno ka ilando Odongo, iloso mar Elisha Toto iketo, tiende ng'ato dhi neno ki iketo Elisha Toto, iloso mar but pride ni an kase loso ne Elisha kuro embe utiye tich posting, an naloso. Ok en kamano. Jathumin bende ineno ka MC ni moro loso ni advert, fan moro loso ni advert, nitie wasani wa moko ma feel ni fan koloso advert, apana, nitie fans moko from outside, and I want to be very frank with this. Before I came to be part and parcel of Ajawa, I had that interest, and I was staying at home. I think my videos are still on social media because social media do not forget, as we always say, or internet. So I was making some videos, for Freddy Jakadongo. Then I went to Okot Jarapogi. I was making some for Okot Jarapogi, Kevo Makawili, and then I came to Elisha Toto. Some of those things that made me to be who I am and also encouraged me is that at a given point you could see Freddy Jakadongo sharing my videos, although at those days I didn't know that advert should be short, so I was making a very long video. I could even make an advert for 10 minutes, 8, until I was told by Belinda Umokech, in fact from those videos, that is how I connected to Belinda Umokech, that also told me to make for her. She was having some shows for Bokech Entertainment back then, and that is how I also got an opportunity to come and host a Valentine show in Nairobi because of just an advert. So I received a call, and she was a very cool lady that was talking in a very decent tone, and I was like, okay, hello Mary, and I was like, yes, hello, who am I speaking to? Then she told me, I'm Belinda Umokech. I don't know whether you've heard that. Mama Yao, So that's how we got connected, and she gave me that chance to be an MC, and I think that is the first biggest shows that I was the only MC because I had been attending some as a co-MC, but that day I was the only person. I traveled all the way from home, by that time nepodwan gi karakinyi cha niluongo nang'o yawa maloko chakiri kumono nawinjo no mukini
it's long time, I can't remember. Maloki Chico, yeah, Timon, was it Timon? Yeah, around that place. Koro poda wuoyo mana e power mar timo advertisement ne ng'ata man industry. Are you an MC? Are you a comedian? Are you what? Anything that you do, just ensure ni keto e mbui lande. Ka ng'ama nyalo lendo kende, lendi. Ijathum, into koro nyaka timni lendo. Ado wuoyo gosiepna moro kikone marach. He is a great friend of mine. Makata sani nomiya tich, by the way, odhi Mombasa. Iluongo ni Odongo Swag. Odongo Swag biro Mombasa from 29th, 30th and 31st. Wewe, Odongo Swag sani koro osebiro mayore. Odongo Swag en ng'ama biro to goyo. Iwinjo? Pale Odongo Swag. Ne wachako gi Nairobi, Kiambu, iluongo ni BND Kiambu, wachwado Tuesday 26th. Iluongo ni Beluo Affairs kata Idul Adha. Ikeni wan gi Idul Fitri, kore ka wan gi Idul Adha. Ne makoro jo Islami mawinja. Idul Adha Eve dhi bedo mamit maratari. Iluongo ni The Bar Next Door, off Northern Bypass, Kiambu Road. Dhi bedo mamit kabisa. Limited tickets, gin mana 2,000. Jok man kacha, wan gi Costo Juan. Hey, the fisherman omera. Yay! Kore ka wan gi Johnny Junior. Kore ka wan kacha gi Odongo Swag. Haya! Atiruliru. Mera. Watieko kanyo tuwachawa mako Mombasa. Wamako Mombasa 29. Ijumaa tuko Mtwapa, the drive 1406 Mtwapa, opposite Costa. Litakuwa noma na Odongo Swag. Nakwambia kiingilio, kama we ni regular 500, a VIP 1000. 30th Saturday tuko Cool Breeze Magongo. Kiingilio ni 500. Alafu 31st tunatamatisha pale Fopol Ukunda, kiingilio ni 400. Sasa watu wote wa pwani tukutane, wale ambao wanaishi matako madogo, matiti mweusi, popote tu ukiwa pwani tukutane mapema na Odongo Swag. Pale Odongo pale. Nyakuramogi be isebedo gi achiedh nade ka ipenjori kama inyalo chwalo lendo magi ne jopiny, obed lendo mag ohala, lando nyasi kaachiel kod lendo mamoko mathoth. Bas kik ibed gi kiondko moro amora, nimar LTN Luo Trending Nation ni ka nikech in. Wan kod jolendo man gi oteku kendo nigi lony mamalo mar chwalo ni lendo meki ne oganda. Ne ler mathoth tudri kodwa e nembniwa magin 07 11 92 32 74. Bende nyalo oronwa ote e luotrendingnation@gmail.com. Lendo manimba mana gi LTN Luo Trending Nation. Mano Odongo Swag obiro Mombasa. And ndalo moko ntiere mana Odongo ni malo sana. In fact ne wago mana mbako Odongo genda. Then Odongo nolegea lendo. That is the truth. Odongo nolegea lendo. Odongo ng'ama osiepna ya Odongo nalando ga Odongo. But sani achako lando Odongo kendo. Ok ni apake nikech alande kendo, but nolegea. Iyudo nolegea lendo. Wan osiepe kata an kuma timo marach ng'ato kwera. By the way, sani to jo Mombasa ensure ne u attend shows mag Odongo ma Mombasa. Umari imbi bro beti. Abro beti. Now nitie power mar advertisement. Bed ni wer maber, bed ni ok wer maber. Awinjo ni nitie jok moko mane payroll kaenda. I don't know. Gine ka ng'ato kona ne thibitisha I cannot. But ikona ni nitie jok moko mane payroll. Gine payroll tiende ni gin per month ondek na gini inwe chuli 10,000 per month. Maybe inwe chuli 20,000 or whichever amount. Okay, I'm just giving like amount because I know very well that somebody cannot advertise for you something depending on the level. Majok malando ina cannot advertise for you the whole month for 5,000.
but inyalo wuoyo gi ng'ato iwacho ni bwana Omari an aketi payroll mar 5,000 kata mar 10,000 koro lend na gige nagi. So yudo ko Omari otimo podcast, Omari nyaka taji. Omari kotimo thumbe mo gine any content nyaka oketi piny kanyo, not necessarily ni nyaka bi kama wach ni ya nyakwara mogi ing'eni kawuono kaka wan gi Elisha Toto ni Ohanya, no, kawuono Elisha Toto ni Akala ka Jarateng, then kiny one trip launch Kisumu. It's not ni ng'ato nyaka be kamano necessary. For example, look at how some people do advertise Odongo Swag or Prince Inda or any other artist. For example, let me start with Viola Dalmas. Viola Dalmas is always promoting or always advertising or brand ambassador mar shows mag Emma Jalamo Pija Kaeli. En ichule gi Emma. Kuri nyalo yudo ko wacho content moro to keto poster mar Odongo mar Emma Penga. Wan gi Simba Bugo biro timo kata challenge pale Odongo pale ani pale Odongo pale, but oketo poster mar same predictor to and any other person outside there. So iyudo ka challenge no mit ne ng'ato neno to chako neno poster, nikech nitiere jogewa moko ma ok follow jathomno. Iwinjo nitiere fans moko ma they are fans to gin fans moko ma tijgi tek, yeah, ni because no follow ga Odongo Swag to Odongo Swag ko follow back en mano unfollow to dhi tame yudo updates mag Odongo Swag, but o follow Mari, o follow Simba Bugo, o follow adek tatu. Koro ka deko keto to nyalo nene from there to chak more to chako dhi e show no. Jothum walandu show, wawe bedo ngode. To nitie jogo moko ma bende kati lend nege magine they don't take it. So take my point, achiel ka fan olendo ni kata MC kata your fellow share that post. Achiel ikonu ji ni kare jomoko boeri. Ariyo ikonyo ng'acha, tiende ni uywaru, ok ni uywaru e yo maraj like mnainwana, sawa uting'uru malo. Antiere artist moko ma I still appreciate them, kaka nachako nigi Fredi Jakadongo ne share post ka landa ne to share. However much ni ng'ato wacho ni kwani umari gik mitimo gi pesa diano kanya tiyo nono, to wacho ni Fredi Jakadongo by that time umimi 5 ka indala kata 300 te loso advert kidala 300 kitiyo gi data mar 50 bobe oro ne, koro nyiso ni donge 250 to me platform tiende ni oketo, then somebody has just reach out ni umari nango like na neno kaka lando ne Fredi kitimo na kama chato pesa di korigo bechi iko ni an katimo ni kama cha 300k, katimo ni kama cha talando 400k, katimo ni kama cha, and kata ng'ato mi pesa to komi mar lendo kik tiji no dhe kayem nono. Anatimo ga ne ng'ati yudo ka omi kata deposit mar gimoro to kutiku chuli kasti loso gino tiwe mokiketo I lose the day. Ise lose pesa mono ningo medi chao komi, in fact lose the ichake lose time ni meloso gugino kasto ichake lose nikech ji ok ne gimitimo. Let people see what you do. Omari uko nino bro chuli 1000 but to me 500 to kone nitimo beginning timi keti gima kiki tim next time ema kiki chaki tigo mari kapoko timoni, but in to timi ket gino from that mitimo gi chunyi no ng'ato dhi nene kumoro. And gimoro be jomoko timo kamarach, kik ng'ato orni pesa matin kati wacho ni a pesa ng'ani to tin mata dwa kaloga kala tibete stall kumoro tiwacho ni wan gi Odongo Swag gi Presida gi Emma Akadongo tich adek chopuru donjo siling 1000, yeah,
kasto ng'ato penji ni gini timo ka chunyi ol, mano pesa matin mikalo kala. Ng'at moro ok dhi neno ni nomiyi pesa matin, odhi neno ni in mane capability mari mar lendo. Somebody once told me something, a very great friend of mine. Katimo parody, aning'e parody nagolo gi simu, amenyo kama, timo kama. Then someone told me ni, umari neno videos gi kaka igologi. Ang'e ni in gi capability mar golo video maler. But nikech ok ikawo tijini serious. Tako ni an by the way, an parody onge gima timo na, an aketa mar fan kena ahero ngeni. To kuna ni jok maneno video ni ng'eyo ni mane capability mari mar golo video. Koro mage momiyo an agolo ga visualizer, but samoro atemo no bede maler yone quality mar kamera. Koro ng'ato nyalo realize ni umari quality ni to ber. Koro aywak on quality, mane momiyo yudo ka parodies ga moko ler moingo mag jathum modhi o shoot. Iyudo. So an amiyo mana advice, jo Ohangla mang'eny rumo nikech bedo ngode. Olo icham matin, ticham gi joweteni. Pare ni loso posta, omuone chulo pesa. Itimo road show, olo fuel gi gimoro moro. Tim advert. To ka in gi MC, kata in influencer mitiyo godo, kineno kolandi maber samoro, miya tip moro ni bwana Shoma gine ne lando, mano kuri wuyo gi MC ni. Bwana Shoma Mombasa no ilando. Koro miye ni kare jate post bi poste. An neno ka jothumbe gi posta ga miso thwango. And mane momiyo neno kata ka ego tiende gi tigo matin. Igo tidikuri wacho ni bwana joge wa. Igo matin tidikuri. Ok go mar sigu. Mana mar duoko je line. Nikech ni yudo ka timo ne miso thwango kata mana challenge oketo. Atimo ne advert aketo. Koni umari nash ite miola yao. Wacha jathum ni wacha mamiso wacho go ni umari nash anti yola yawa. Osemiyo ma fans o believe kuom umari. Joma dhi ng'eyo umari ni ng'ama chalo nade. Sama Fred uketo ni mani luongo ni Nash umari parody wache nang'o. Sama bongo jaka bwana uketo, sama it's very important, but it is painful. Ni temo samoro advert ne jathum kaso koni ni yom. Oko chuli, oko poste, oko appreciate, ogo ni yom. Gino dong kachandi ni atimo advert ni maraya. Yeah. Kuro next time okitimo. To jathum chako. Gimoro mar ni an kieni gima ber usore kende. Gik mabecho ng'eny. En gi usore kende gi mang'eny. Koro koko ni e chiro, ok ni oge usre, koko ni e chiro, but koro kiseneno ka koko ni e chiro, imbe koro kaleng ni kwani donga uso. Med gi firimbi. Koro ng'ato go koko wewe tano to inigo tano. Aya, ng'ato koponi gi in koro wuoge turupet. Jomoko be koro niga uja moro malendo cha. Ne mia kila kitu. Iwacho mia kila kitu. Iketo ng'ato niga uja mawacho mia cha ukete wilao. Ochako go koko ge dhoge ni mia kila kitu. To ochako ondik kanyo be gi kalamu ne mia. Lwete ne botimo kama so. Watimuru advert. Sane economy tek, gik moko ridore. Ma go kokoni ema biro mi ok ni ati ni Inda is better. Inda oketo influencers mang'eny. Ibiro yudo ka TikTokers mang'eny lando Inda. And then gimoro kitimo mang'eny, koro jomoko be wuok from nowhere. Some fans be bedo influenced gi some influencers. Ginto koro kochulegi. Ginto koro nikech umari lando. Simba Bugo lando. Jano lando. Koloskaisan lando. Aji koro lendo. Iwinjo ka jisuwuok ni landi se invest ji achiel ariyo adek, idhi yudo jomoko koro ma bonus.
ochalo mana kaka gari. Kisenyono mo ya rido tiweyo, koro roll tu, in koro tiji mana gayo brake. To kiketo ni inyono mana matin teleng, ibiro nyono nyaka ya rido nikech gari onge gi nguvu. Nyono gari. Tiende ni ka en advert, chul jo advert. Ichulo mari go advert, ichulo Jack Kadere go advert, ichulo Simba Bugo go advert, ichulo go advert. Jigochi ni to ng'ane ne lando show ne manade. Umari be koneno ka gin ji adek malendo, embe koro timo nguvu mondo olo ng'ane be olo ng'ane. Koro gitimo their best. Walendo. Gino se affect usipena mang'eny mar talented. Man personally ambe na bologe kechan ka ino sip nata tima temo but na bologe sane gin chien marach. Ok ni gin chien nikech na bologe, gin chien nikech ok gilendi kata an magiweya ne pod ok gilendi gi jomoko. Ogolo thum oketo kanyo, dhi e show en kose post kia ndalari adek walenduru. Lastly, jothum watimo marach ni show moriwa ok walandi, batun to okalaumu. Amor sana kaneno ka wan gi show madhi timore BND mano 26th mar Odongo Swag, 26th Kiambu. Iyudo ka wan gi John Junior, wan gi Costo Juang, wan gi Odongo Swag. To Odongo Swag lando gini. Mano koni nango. Odongo Swag oseneno potential e lendo. But wasani mang'eny koreuge Nyasachiel ok lendi. Mane momiyo inda nyalo pong'e gesa kende, to koreugi gi ji to inda ok pong'e gesa. Jomoko ne wacho ni joge inda gin jok mikawi kelo. Onge. Inda lando show, ji lando show bwana, makata kopo ni yudo posters mag inda imuono. Dhiuru kata kudhi dalo ng'i kaka inda dhi gocho kaka itim. Imuono babu, imuono. Imuono. To kose muon tichak itimo nyaka advert malich. Road show itimo kata ndalo 2. Mago tiktokers to koro gima giwacho seche go kalausi post nyaka step ka step kaka gidhi e show no. But moriw to ng'ata ng'wony oketo chieng' no ka gidwa dhi ne tonight let's meet at Eges, let's meet at Chiweke, let's meet inland show. Kilando show to mafans gi modhi obed kanyo, iwinjo nikech inyalo nena mafans mag ng'ato ni amage to joka ng'ane, kata mana MCs nyalo detect pio marach. Wapi makofi yaenda, wapi makofi yaenda, wapi makofi ya Emma, kare joge Emma. Kasto kiwer yo magi vibe go kodi koni magi mafans gi to gi sama kiwer kaka ging'i kawenyo tene ni uogno ng'ane odonje ging'i itiwer mi sweat ging'i walandi show sawa. Ng'amo feel ni akoso ne wena in upcoming artist isedhi kumoro migo ni chuli siling 15,000. Ng'e maber ni 15,000 no pesa advert ni kanyo. Ok ibioro na posta mondo ana post ni nono kwani mimi ni mjinga. Posta no ioro na dhiambo nyarusiri pesa moloso ni ma obedo printed kendo ipenjo ni rim pesa di, rim tinga di. Ma samore dhi extra wacho ni kaka in upcoming artist gol na chiel gi nus, gol na chiel.
kasto an Omari adwa ni support iket na nye hiyo okaketi ni wan ng'eni wan upcoming nego pesa matin donge wuok koda gi pesa matin ma in wach ni Omari an ga lofo ya okiland na shoni Jack Kadere ya wan gima Simba Bugo man joma nyalo mago simbe okay jok maluongo go an aluongo people randomly but inge promoter nyaka moro magwengu manyalo kawo ni kata 200 use them, let them advertise for you. Many ng'at ming'eyo ni nigi impact be wedhi ni gima cheap nikech koro ng'ato nyalo kawo ni 200 to Mari dwaro 3000 ikawo ja 200 olendo ni chini Mari gona 3000 dogi chong'ani okawo na 200 en 200 to nene ji 2 en to gi many kata mana powerful influencer moloya chul kata 5000 kigo 15 mi powerful influencer 5000 donge 10 ni mana mi yango to bede ot ubiro rumo sama ikono ng'ato mondo chul ni studio in artist med pesa jolendo quotation marathon en ang'o achiel studio wachulo siling 10,000 yani example ang'e nitie joma chulo 15 nitie joma chulo 7 nitie joma chulo 20 30 koro example koro ana wach ni studio wa ichulo 10,000 koro studio 10,000 expenses mabro tiyo kodo maybe the studio depending kuma studio nitie let me talk of 3,000 or 4 so 4,000 ng'eni wuoyo gi ng'ama dwani o support kata ng'ama igolo ne thum ogoni igole video koso audio ni igole video na yudo ja video mabro timo na 50,000 korigo kwano te miyud ni mondo migol thumino you need like 100,000 kisegolo thum gi video maler koro in gi thum e lweti kastima nyomari ni video na moro na golo be ne nene share na ng'ane miya uru interview kia nang'o Ramogi dhi nade med pesa gik midwaro go te mondo mi kiki chandre Omari nang'o an gi video na moro adrope next week promotion itimo nang'o promotion kidwa na team ni mar video abro kawo ni pesa makama wuora an upcoming but an gima okikawo na ma wach no winjore maler mok ni an upcoming adwa ni konya to studio te chul an upcoming adwa ni konya video te chul yawa an upcoming jok mani nyaka vixen iwalo ibiro leogo kasto ng'ache kaka no mi project achiel gi pesa mono mi deon kechi wacho ni studio siling 10,000 ini deyo ichula 7 idio ja studio wacho ni udhi gi gari kia from studio iwuotho gi tiendi chopo ketar transport ne deyo te mano kende mibiro chamo babu kar mondo idi gigi mondo okonyigo in idio gigi kete iyi kasto okonyi for free ng'ano konena nena kaka utiyo gi pesa to negi 5 views chichini ng'ani okini wale nduru awacho kusuka wacho wale nduru meanwhile podagon wero kamano for the 48,000 subscribers jokman akala biuru wa miel Elisha Toto kiny wan Kisumo and ne osiepena machalo kaka Komboro. Yeah, Komboro is a great friend of mine, but no lalo nyathene. I'm very sorry I didn't hear, and it's because of tigik moko mono winjo kanyo ma okomora.
chalo kaka dhao matimore Migori about politicians is not good. And ni osiepa man Kisumu machalo kaka Jared Bas, an gosiepa moro ni Kisumu iluonge ni Randere. Yeah, Randere Jared Bas. Randere warad Kisumu. Osiepa mane mabende is a diehard mar LTN. There are some people magina diehards mag LTN. Yani gin content moro migolo. Bwana ka in diehard mar LTN, nitie nyako moro ni Evelyn. This Evelyn, I don't know her, but she will always be commenting. Let's do this. Let's start this challenge. Just try to comment. Just comment anything. So long as you've watched, just give a comment so that I know those people that are really following. You know, I know some of you may not be having my number, or maybe you've been trying to reach out and somebody you do kalore kakasani ani roomka. I've been here from morning kakuru and evening, you know, and puka wo kanang na wog sangwen wachiko stage and a loro simu kuri yuruke imanya wachuno mari loro simu. No, just give a comment. I'll be following neawa ngani usibiruka follow LTN. Apart from that, you can also give a suggestion. Give me feel neo Mario ningotem kama you know, because I do follow from comment sections, you know, from comment section either you look at ni umari tindi woyo kendi, you know, sometimes they don't understand what we call a monologue, and they don't know that we have channels even in USA, in different parts of the world, that people just talk this way and people listen to them, you know, and they have a good following anyway. So they don't know my research, they don't know why I've decided to do that, but it's good to give that point so that we note it. Imbe nyalo wachuni umari nyalo feel kama somebody also said ne umari ningosani ko Chakos politicians because we are heading towards elections, you know. Yeah, different. I love it when you people are bringing different ideas, you know, so we compare, we contrast, and they say, okay, we can work on this. Meanwhile, ne friends that hey, must be do trust, must be do follow, like the likes of Evelyn Akiaye, Evelyn, but to comment. That lady will always be commenting. That lady is there. Eva kigo china gona gatani hi and Eva abiri number. Yeah, you are a true friend. You've been there since I don't know when. You're just there, and I've realized that you are watching by videos. Pode thega nyake videos mono wacha kuginechon kichani nikidoke comment nyake old videos. I love it. And remember, commenting is also making a channel to grow. Oh, what want you LTN? Bwana ido kakala koni lito. Anaselo krama ngeni. Kwa ingo kata Mombasa. Ay. Nyanza region no ingo Mombasa. Nyoro ne wanu hanya na sweat. Kawuno han akala wa sweat. Oy, kina tema ni Kisumu. Aningeni kora late, but they stand down okawako kata jacket. Surely. Yeah. So Mana nyakura mogi watim subscribe, share with your friends, and let us to see when a chuki. If there is something wrong I'm doing, just slide inbox, correct me, or have my number, just call me. Tell me how you want it to be. Meanwhile, newesa nima tiyo matek neusi pena kaka Elisha Toto tiyo matek and githumbe muhit sana, and Elisha Toto lendo nyaka kende is doing so great. I love it. Odongo Swag and any other person that has given me business outside there. Ne jo Ohangla mapoko fwenyo ni wanyalo lendo negi. Slide inbox. Temagi shoes ni mokaria dick. Inene koko workout. Just quit. Chakemi ngatu. Kataki quit koda kiki quit lendo tigi ngatu machielo. Yeah. Afilin tiri jo tombe matimo maber to nikechok gi duar advertisement gingode. That is why they may be where they are, not where they are supposed to be. Yeah. O feel ni kakete page na is just enough. Other umari medwa lendo gono aingo be following. No. It's not about following. It's about how you do it. Because aninyalo yuduka agolo parodi angatu dhiukete wall ne koche jitime challenge mang'eny molo kata wall gima duong' ne inasonga parodi to pod mara.
atieko. Gimoka wacho angu kona e comment section kanyo. Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kokuok kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigand joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom Ohangla. Ong'e life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro. Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yud wechegi kamora mora ma intie mana kar bedo. Kete mana kai. Kete mana kokidwa kete kat wabro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN. The best ahead of the rest.